were up there. Komiti mar pur Senate onyiso chich margi ewi lope moko ma gichiche ni iyako to owinjore oti godo e timo nonro mar pur kod piny owacho. Komiti no okwano riwruok matayo nonro mag pur kod jamni KALRO ka giwacho ni ema nigi midhiero modhuro. Gimedo ni midhiero go oseduoko piny timo nonro kod yuto mag jamni ahinya to mar jopur. Magi biro bang' Senator David Wakoli matayo komiti no golo siem ewi budget moduok piny e sekta mar pur ka kamoro okoni nyalo duoko piny pur ma Kenya chien. The Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow, and we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently. As we have said, let us also ensure that we protect the land on which KALRO stands. Land grabbers, please keep off these institutions. Ningeomba serikali ya Kenya, serikali kuu iweze kusaidia na pia court iweze kusaidia ndio iweze kuwezekana hiyo mashamba iweze kurudi. Kwa sababu wanasema wakati wanaenda kotini inakuwa ni shinda, na pia ile mashamba kuna watu wamenjenga manyumba kubwa, sasa imekuwa ni shinda.